Koneto piny owacho yango chenro biro tigo e tayo somo mag senior school machakore ayanga higa manyien. Jopuonjre biro timo kit somo 7 kama oting'o 4 mochuno to kod 3 miyiero. Simfros Okinda miyowa lipot. Ikruok dhi nyime ne chenro mar tero jopuonjre mokwongo e bwo lai mar CBC e skunde mag senior higa manyien. Migawo mar somo koro yango chenro ma idhi ti godo e tero jopuonjre e klas 10. Somo pok didek e somo mag senior school. 60% mag jopuonjre biro timo kit somo mag sciences ma dho ngere dendo ni STEM. 25% biro timo mano ma otenore gi tuke kata arts and sports. Ka jopuonjre 15% biro timo science ma mulo ngimagi, dak mar oganda kod alwora mar ji mong'ere kaka social sciences. Jopuonjre biro timo kit somo 7 kama oting'o 4 mochuno kod 3 miyiero. Kit somo 4 mochunogo oting'o English, Kiswahili, PE kaachiel kod community service learning. Jopuonjre duto manigi ng'ol nyaka tim kit somo mar Kenya Sign Language. Kit somo gi duto ibiro tim e yor lony manyasani e bwo kit somo midendo ni ICT. Penjo bedo ni to ere kaka skunde gi idhi pogi? Migawo mar somo yango ni skunde idhi pogi kirango yore 4. Yo mokwongo en kaluwore kod kit somo ma sikunde chiwo. Mar ariyo en kaluwore kod kit chwech mar jopuonjre. Yo machielo en kaluwore kod kit chenro mag dak e skul, mano skunde midake kaachiel kod skunde midoke pacho. Mogik en skundego mag jomong'ol. Ma biro nyiso ni wan kod tieng' diuchiel mag skunde e senior school. Mokwongo en skunde dei machiwo kit somo tieng' didek. Mar ariyo en skunde dei machiwo kit somo tieng' diriyo. Bende skunde moriwo nyiri kod yawuoyi biro bedo nyadiriyo, machiwo kit somo tieng' nyadidek kod machiwo kit somo tieng' diriyo. Mogik en skunde mag jomong'ol kaachiel kod skunde mag tije lwedo. Penj ma ibiro ti godo e nono kama jopuonjre ji some opogore kod kaka nitime e bwo lai machon mar 844. Penj duto ma jopuonjre osetimo e higni 9 duto mag somo e primar ibiro nywaki e miyo maksi materogi e senior. Kaluwore koda ma, penj ma jopuonjre osetimo e kind grade 1 nyaka 6 biro chiwo atamalo mar maksi 20. Grade 7 kod 8 bende biro chiwo atamalo maksi 20. Ka penj ma gibiro timo e grade 9 biro chiwo atamalo maduong' mar maksi 60 ma ibiro ng'i ka gidonjo e senior school. These tools which we normally use for assessment are a variety. We use questionnaires, we use portfolios, we use projects, we use written tests, we use orals, and many other methods as listed there. Ting' koro dong' ne jopuonjre kaachiel kod jonyuol mar keto ikruok makare mondo ne ni jopuonjre duto mabiro donjo e senior school higa manyien oyiero kit somo ma de giher timo. Simfros Okinda, Ramogi TV, e skund primar mar St. George's.